Oi murenya koro mugaji wangaro akini machigne chendo ni maduol ka enti chario kama inyo ni wantere gikidi jario machendo ni mokongo wa ikoni weche manyien kamoti ngodoho ma Migori momiyo odbura manoma county ma Migori ndalo prario koda chiel kende mono megibagi yero manyien mar speaker magoto gimatotho wa ikoni okidi mokongo kamarario nyakoro mugaji wa ingeo ni ntere twak maduol abene tao kanyo gi jata chendro Trevor Mbija mose kroyo makare kendo angno bed kanyo gi wendo ne nyakoro mugaji wang mabende angne bed kanyo aja odbura kama bende gidhigoyo twak gidhigoyo mbaka ewi chal mar siasa e pacho kamano ja odbura manyakach Aduma Wuor gisekoreo makare gi twagno mar duol mana bang' thuolo machuok kende bang' weche gi manyien to mokwongo wang'iye thond weche. Doho wito koyiero mar speaker ma Migori Charles Likowa bang' ng'ur mayande ochwal gi Isaac Aluchier. Sisi tuko na shares tutaangalia wewe kama wewe ukikuwa na sisi ukapiga nini wewe utakuwa kando kwanza. Ati sisi wale ambao walipiga kura ndio watakuwa mbele huko. Na sio ni kama mzaha wanafanya namna hiyo. Kweta Azimio la Umoja One Kenya Alliance waktumosu wa Yalupeten Pin Kenya Rigathi Gachagua kumlieko ni serikali kuongodeo manajogo maneosiroge. It is alleged that one BOM teacher from the school had a sexual relation with a number of students in the school. Obila pedho japuonj moro maitudo gi ketho mar rocho ratiro ma jopuonjre manyiri e gwenge mag Rangwe, county ma Homa Bay. Machiegni nyakoro mugaji wange chendo ni mar duol wa ikoni weche manyien wantiere kanyo gi Elizabeth Otieno maloko na weche gi nyinga Lydia Okay, thuolo matudi koda wantere kanya riade kauchel no kanyo na lai malot machoka bende wantere mbui Ramogi TV, Facebook live kachiel kod YouTube nyaka Twitter nyiswa pachi kotende gi mago mwa ikoni odhiambo makawuono machiegni. Wachogi county wa Migori kama doma Migori owito koyiero mar speaker ma county wa Migori Charles Owino Likowa. Mabanga Isaac Aluchier chwalo ywak doho kowacho ni no kethi ratiro mare kuom geng'o chopo nyaka edebe. Mano mar yiero mar speaker ni mare en bende ne nyingi ntiere listi ma jolar lemono. Kaluwore gi chike mathur ka nyakoro mugaji wang county wa Migori koro dhi bago yiero manyien mano mar speaker mar od bura mar county no ithuolo mar ndalo 21. Ewak manochwali doho bang' yiero mar speaker mar county wa Migori Isaac Aluchier mar duond bura mar Freedom Party of Kenya noyango ni nothiche okeng'welaro kom speaker no tok chik kata bang' yango ni nyingene ni listi bang' yudo puotho kalo kuom duond bura mare. Aluchier wacho ni karan kata clerk mar county no notemo lombe mondo mi osir Charles Likowa eng'welaro kom no mar speaker kata kamano nodagi siro Likowa wach mano omiyo clerk no ogolo nyinge oko eng'weno. Ewak mare doho ma Migori Aluchier nopedho kwayo bura nyim doho no kama oting'o chudo mar osara chieng' mane speaker mar county no chamo mwanyaka kawuono ka bende odwaro ni clerk mar county no odwoko omenda jopiny mano otiyogo marach e sidho Likowa kaka speaker mar county ma Migori. Kata kamano clerk mar county no nodagi ywak mano ochwali doho no kowacho ni onge neno manyiso ni Isaac no dinne eng'welaro kom speaker no. Eng'eto mare, doma malo ma Migori ong'ado ni ratich Isaac Aluchier malaro kom speaker no orochi kendo wito kucha yiero ma Charles Likowa kaka speaker mar county no. Do bende ogolo chik ni nyaka no yiero mar speaker ma Migori e thuolo mandalo 21 kochakre kawuono tarik 21. Chenro mar yiero no idhi chake yo maler kochakore gi chwalo boke duto madwarore kowuok kuom jogo ma olap dhog gi ndong' ne kom no. Kwa ya Migori nyakoro mugaji wang ateri nyake county makitui kama kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance uwok tung mosuo kod Jalupeten Pin Kenya Rigathi Gachagua iweche mano wacho ni gwenge mano siro lwedo Kenya Kwanza emabiro yudo lemo mag sirikal mokwongo. Azimio se opinyo wacho mar Kenya Kwanza kumpogo thoth lemo mag telo ne ogeni ariyo kende e kinde ma gichoko sure gwenge duto ma pacho kaka Chris Owino leronwa. Kaoloso e county makitui Ogai mar Azimio Raila Odinga osoko wang' jalup jatend piny Rigathi Gachagua ewi weche mane owacho ni piny owacho mar Kenya Kwanza biro pogo lemo mag telo mokwongo ne jogo mane ochung' kodgi e yiero mokalo kapok gideo joma moko. Hatutakubali watu wachache wafanye Kenya hii iwe kama a private enterprise ambayo itaangalia wachache wafurahie kuwa wa Kenya
na wengi wavumilie kwa Wakenya. We say no. Ile mbaya itasemekana ati ni naibu wa rais, ati sisi tuko na shares. Shares tutaangalia wewe. Kama wewe ukikuwa na sisi ukapiga nini, wewe utakuwa kando kwanza. Ati sisi wale ambao walipiga kura ndio watakuwa mbele huko. Na sio ni kama mzaha wanafanya namna hiyo. Raila bende ocha jatend piny Dr. William Ruto kuom thung'o jopiny kod medruok e weche mag osuru piny maru to kochopo e weche mag dongruok to gidewo gwenge mane omigi ombulu. People must speak responsibly. When you say maendeleo mtapeleka mahali mlipigiwa kura, basi hata ushuru mkachukue mahali mlipigiwa kura. Ukivuta sigara ndani yake, ukikunya ile one for the road, sasa hiyo ni mambo yao yote hiyo. Sasa hiyo pesa anarogota katika pembe zote za Kenya, lakini kifika wakati wa kugawanya wanabagua. Kwa upande ya ajira wanabagua. Ndio sababu tunasema hii serikali haifai kwa mamlaka. Kaoloso e kaunti ma Kericho e chak jumani, jalup jatend piny Rigathi Gachagua ne opimo serikal kod kambi ka owacho ni jopiny mane osiro lwedo riwruok mar Kenya Kwanza e yiero mokalo ema biro yudo lemo mag telo mokwongo. Ati wale walipanda wavune kwanza, iko makosa? Iko makosa? Hata hao watavuna lakini wangoje. Si wale walipanda na wavune kwanza. Wakishavuna wavune ile tabaki kidogo, wale wakupanda waingie watafute huko nini ile itapatikana wachukue wakwende. Si iko namna hiyo? Na itakuwa namna hiyo. Ewi romo mag Azimio, Raila osingo mar biro chiwo laine johera magi e romo maduong' mar siasa magibiro bago bore Nairobi bang' kawo pach jopiny e pacho kae mangima. Wananchi ndio wako na mamlaka ya kuondoa mtu akishindwa na kazi. You are the final authority. Tulienda mahakamani, hatukupata haki. Hatukupata haki kwa Chebukati. Haturudi kwao tena, tuko kwa wananchi, tuko mikononi mwenu, na haki tunatafuta si yetu kibinafsi, haki ni yenu. Kesho tutakuwa na maombi kule Nairobi. Kule pale inaitwa Jibanji Gardens. Kesho. Alafu Jumamosi tutakuwa Kakamega. Jumapili tutakuwa Kitale. Kijao tutakuwa Mombasa. Alafu tutaenda Kiambu. Alafu tutarudi wakati tafika tunasema sasa imefika. Tukutane Nairobi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kama chielo nyakora mga juang obila podoramo ni nyaka non matut report mano mayango ni dala mane enjaten migao mararita Fred Matiang'i no monji gi obila tinende okila mar Matiang'i Dan Stanomari oluongi gi okwach kich mondo me dhinone wi weche mountain record report no kaka jafom mar Walter Nyambaga lero no okilo mari to ramoni ok obidok chien gang. Lawyering needs people who have sworn to defend the rule of law. Bangwo kapia kako kilmar mane en jatend bad migao mararita kwe Dr. Fred Matiang'i, Dan Stanomari koro yudore mateke lweto bila mago kwach kich. E barua ma ochiw kod bad migao mar kwach kich, dwaro ni mondo okil Dan Stanomari ochope log tich mar kwach kich chieng' tich adek ma ok oleo. Kauloso kod ute mag fombo, okil Dan Stanomari okoni oko bidok chien nekedo ne oganda ka otielo niluonge mondo ndik dhoge en lweny mar buogo okinde mapachoka. I did my job as an advocate. I'm now being summoned to appear to record a statement. Nowhere under the Advocates Act and the Evidence Act will an advocate be summoned to record a statement on behalf of a client. This is an attack on the legal profession to cower advocates from defending those that are perceived not to be in tandem with the regime that is in place. I will not cower from that. Umari wacho ni ne uchiwore mar chung ne Dr. Matiang'i to koro itude kod bedo kod malingling ewi masinde mag wang dede mayande ondhi kod okwach kich. Look at how funny the sermon is. I'm being told that I'm being investigated over a computer-related offense. Did you see any computer there? Did you see any? If they can't get the charge in the penal court, they can't go fishing on an non-existent
and unapplicable law. But I'm putting the DCI to caution that this is the reason all their cases collapse. Okil Omari wacho ni weche gin mag siasa kendo biro rumo kata kamano koni sirikal mondo lure kod katiba ma pachoka. When I was defending Tangatanga and when I was defending UDA members, it was not a crime. But now it's a crime when I'm defending the Azimio members of parliament and those who are there. So let us do this. Lastly, you remember very well, I have defended the police, the SSU, every policeman in this country have defended them. Now the police want me to record a statement from me. But I'll tell them there's no problem. After it changes, they will still be arrested. The only constant factor is that the lawyers will never refuse to represent a client because of politics. So I will be here. I've heard this. Omari kata kamano singo biro chopo maoko leo nyimo kwach kich. The only constant factor is that the lawyers will never refuse to represent a client because of politics. So I will be here. Once I leave here, I'll meet my legal team. I'll also be advised by my legal team on the way to be. But you come here tomorrow morning. Jade mang'eny okil Kamaloka en jalno machune oganda e bao kinde magen kod ketho kimanye adiera. Danson Omari en achiel kuom jago no manyocho thinyore oko ka kedone mane en jatend arita machon Dr. Fred Matiang'i. Omari koro gwel mondo chope log tich mar DCI mondo chiwa diri mong'eyo motenre kod kit bura momaki ne Matiang'i. Walter Nyambaga, Ramogi TV, DCI, Kiambu County. Haya, bang report Walter Nyambaga nyakoro mga jwango ng'e mag motenre kod welo mag kata yiero mag CS kata jolup joten migepe mapachoka. Jatend piny Kenya biro bedo kod wich bar mar yiero jogo mabiro tiyo e piny owacho mare kaka jolup joten migepe kata CS e pachoka. Maluwore gi ji mathoth manosire campaign ma ochwalo kwayo mar yudo lemono mar CS kaka Chris Owino koro leronwa. E list maji 224 ma ogo chapa kuduol mochung'ne ndiko jotich piny owacho Public Service Commission PSC, thoth josiasa mane olaro kombe mag siasa yiero mokalo ne oyudore e thuolo mar bedo jolup joten migepe e piny owacho mar Kenya Kwanza. Mae biro miyo jatend piny Dr. William Ruto bedo kod achiedh nadi mar neno ni jogo mane ochung' kod yiero mokalo oyudo tich e piny owacho mare. Mana ndalo ariyo mokalo, jalupne Rigathi Gachagua ne olando e lela ni lemo mag sirikal gibiro mana pogo ne jogo mane ochung' kodgi e yiero mokalo kapok gideo jomamoko. Ati wale walipanda wavune kwanza, iko makosa? Iko makosa? Hata hao watavuna lakini wangoje. Si wale walipanda na wavune kwanza? Wakishavuna wavune ile tabaki kidogo, wale wakupanda waingie watafute huko nini ile itapatikana wachukue wakwende. Moko kuom josiasa manyinge gi oyudore list mar PSC gin Dr. Evans Kidero, Margaret Wanjiru, James Ongwae, Ketwa Ruguru, Millicent Omanga, Cleophas Malala, Wilson Sosion e kind jotelo mamoko. E counties manyanza, jogo ma PSC opwodho gin kaka jagoro machon e migawo mar somo Dr. Julius Juan, Pamela Ochieng ma e county ma Homa Bay, Fred Outa kod Agnes Odhiambo ma e county ma Kisumu, kanyakla kod Nicholas Gumbo, Joyce Ndeda, Moses Oburu kod jafwambo Linda Ogutu ma e county ma Siaya e kind jomamoko. Duol mar PSC ne ogolo nyinge 224 ndalo machuok kende tok doho wito oko bura mane omak mar kwedo lemo mag jolup joten migepe mane ochwal kod riwruok mar okinde e pacho kae LSK. PSC dhi dayo dhoji 224 gi kochopo tarik 1 dwe mar adek higani mar chwalo list mogik ma ji 18 ne jatend piny mar gwelogi bang' od bura mamalo puodho nyinge makamago. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Weche moko nyakoro mga jwang jaod bura ma Pokot South David Kosing oyudo fungruok bang' okwach kich we thuolo kaluwore kod chich mayande nonene kotenre gi monj mag maundu matimore North Rift. David Kosing nochopo log tich mar okwach kich kendo odadhoge e tielo mar 4. Obilago omiye thuolo kendo koro en kod ratiro mar chope kar chung'od bura mare. Koloso kod ute fwambo opoyo yo ma obila mag okwach kich otayo go nonro mare ka olero ni chalo gima siasa no donje wachno.
I want to thank our DCI for remaining professional, because these stories were based on two things. One, they were based on malice that if a Pokot owns anything, he should not own at all. So let's create propaganda to bring down on my business. And that's point number one. Na wifu ya kusema, why did mheshimiwa bond watu wale 7 ambao they are being accused falsely? At why did mheshimiwa bond them when aliwashikia bond? And all this story is hot air. Ya kusema ndege ya mheshimiwa kuna ndege 2 na ndege hiyo nyeupe or that white chopper that is carrying guns all over the place, according to social media and those propaganda, now today has been brought to rest by the police. That's why I was called. Kapod wan mane gwengo nyakoro mga juanga piny owacho jiw mondo chwal chenro mag dongruok e gwenge ma maundu kod kuo jamni oserochera arita nyandwat mar hoho mar okak. Kolose kinde chiwo sir mar somo kokale agulu mar CDF, Jaod bura Matiati William Kamket onyisa pisa magarita matima pedha kono mondo mekik gidhi mana kaka jokedo, to kar mano gichwal dongruok manyalo loko ngima oganda. George Bati miyo waler. E kinde ni mapedha mar kedo kod jomaundu manyayo kuo jamni kendo rocho arita nyandwat mar hoho mar okak dhi nyime, Jaod bura Matiati William Kamket onyiso piny owacho ni mondo timbe maundu kod kuo jamni orume gwenge makono. Piny owacho owinjo ti kod jolweny magitero e gwengego e chwalo chenro mag dongruok kaka gedo mag yewni mag pi, apeini, sikunde, osiptali kind mamoko, kar dhiadhia mana kaka jolweny ma ok dew dongruok mag jopiny. Ile operation mimi nataka kama mjumbe wa Tiati ni operation ya barabara, ni operation ya maji, ni operation ya mashule, operation ya makanisa. Hiyo ndio operation nahitaji mimi, operation ya hospitali. Ndio hii nchi ya Tiati ambayo iliachwa nyuma miaka hii yote, hii nchi ipanuke. Sisi tukae kama Wakenya wengine. Kwa hivyo hiyo ndio operation tunataka. Na majangili askari watajua mali watapata. Ile mimi naomba ni operation ya maendeleo. Kamket moloso e kinde pogo menda maromo milion 52 mar siro somo e kar chung'ur bura mareno. Oluoni osiro kang' mar jatend piny William Ruto ma ochiwore godo neno ni jopiny modak e nyandwat mar hoho mar okak bende obedo kod arita makare kaka gwenge mamoko. Watu wengi wamengojea kusikia sauti yangu. Hata wengine wananiwekea, wanatafuta videos ya 2018 kujaribu kufikiria ni nini Kamket anasema. Sasa leo nataka msikie kauli yangu na msikie mimi vizuri. Mimi ninaunga rais mkono. Lazima hawa majangili ambao wanasumbua watu warudishe kwenye mkono wa sheria. Na ukiwa na bunduki ya haramu, rudishe kwa serikali mara moja. Kato bedo ni piny owacho ne ochiwo singo ni apedha no dhi tieko timbe maundu e kaunti za auchiel marita oserochore koting'o Laikipia. Jodak mang'aru e kaunti ma Laikipia ywak ni jokwath moko magi koni omanore kod bunde okonore kendo rwako jamni e puothegi seche magotieno kata bedo ni wuoth magotieno kum. Tabu ya illegal grazers imetusubua sana. Na mimi ningetaka kusema hivi, kwa sababu wamerisha ng'ombe zetu usiku na iko na curfew. Curfew ni ya sisi wananchi wa pande hiyo wakulima, lakini wale wafugaji sio hawaekei curfew. Wakati tumetoa hiyo nini kwa shamba, hiyo mang'ombe, tumekuja nazo bila hata askari moja mpaka hapa. Saa 2 kufika ndio wanafika hapa. Hapo tuangaliwe sana. Hatuna mwenye wajiko ako hana mwenyewe kabisa, hakuna. Magitimore kinde ma jatend arita kwe hoho mar okak Abdi Hassan okoni nyaka sani giseyodo bunde manyalo hawo 20 kowuok e lwet jopiny ahinya mawuok Turkana kod Samburu, ka ojiwo jok mamoko mani kod bunde ataro mar chik mondo odwokgi e lwet piny owacho kapok gichako tiyo gi teko e mayo ji gige lwenygo. We are approaching 20 in terms of firearms that have been surrendered voluntarily. We continue to urge and appeal to our people, particularly those ones who are within the 6 counties, to listen and heed the government directive. It is time to surrender these weapons voluntarily, because when it comes to the second phase, the language may not be the same. But we are calling upon them because from the way I see is that they are not ready. And if they are not ready,
the government knows how to make people ready. E sechegi ma pedha dhi nyime gwenge mag Hoho mar Okak ma arita osebede mambek. Jopiny medo keto geno kuom apisa ma otere gwenge makono ni biro reso gi lwet jomaundu ma oserocho arita kendo thiro dongruok mag gwengego. George Bati, Ramogi TV. Kwa the county Makajiado nyakora mgajuang yuarwok pod nene od bura ma county Makajiado tok jod bura moyiengore kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kod mago motendre duon bura mar UDA bedo kod chwanyruok. MCS Magazimi obogo mar thicho oko ya pisi speaker mar county no Justus Ngusur gimage wacho ni oket gitenge od bura enya to ekinde mabende koro itero twake nyimo od bura no. Kano telna gi kod jatend kweth manoke od bura no Isaac Kiresian MCS go wacho ni speaker oloko od bura no kar goyo siasa. Od bura ma Kajiado noyaw kendo chieng' tich ariyo juma mokalo tok yo malach ka MCAs mag UDA 18 nowuok oko gi ich wang' kane giwacho ni Governor Lenku notuono gi basari. Governor ma Kajiado Joseph Lenku to wacho ni en gima lich ni oganda mawuok Kajiado dak gi oro kod kech maliyo to kar mondo jotelo go twagi ewi bero ngima to gin goyo siasa. Sisi hatuoni usawa yoyote na tunaomba kama speaker hawezi akashikilia ofisi yake ya heshima kama ofisi ya heshima, tafadhali aondoke, tumchague speaker yule ambaye atatusimamia wote kama wabunge wa Kajiado County, na sisi tuachwe kuona kama sisi ni assistant MCA wa UDA. Si mapenzi yetu wananchi, nataka kuongea na wananchi. Si mapenzi yetu kupiga kelele wakati mko na njaa, lakini tunapiga kelele ili hiyo tumbo ipate chakula. I will not get diverted by whatever I may hold dear, because I hold nothing more dear than you, the people of Kajiado. It is interesting that while the president us governors and all leaders that we come together for the cause of the nation, that it is the UDA MCAs in Kajiado who outrightly disobeyed, trashed, and abandoned the national cause and the county cause. Karamoga juang dakika prario bang sa chiel ma midhiambo chendo en duola nyisi kanyo ni wantiere kod kidienjari chendo ni okwongo ikoni weche go manyien mabende wa mbele gi kelo ni chendo ni kae to bang yang na wethuolo kanyo network mar duol akwa ikacha kata rwaki ni mondi bed kod wa kende nyiso pachi kotendo gi magi mwa ikoni odhiambo ma kawuono aneno ka paro mopogore medo nyore ka kotendo kod weche gi aneno ka bende Ken Riaga wacho ni ne oneno kantiere weche ma ok dhine kare to kata kamano cheche gi jatend jalwia e piny Kenya Rigathi Gachagua mowacho ni kite odiere matin. Kenneth Otieno wacho ni ntere kodwa chendo kae to Enos Omodhi mano kan Reverend wacho ni en kodwa chendo ni kendo wacho ni johera mag Ramogi duto bede kod odhiambo maber. Sija bende kuro gineno chendo ni mar duola. Neno jodundo Koyala Kisama wacho kanyo ni enbe entiere kod odhiambo makawuono. Albert Gwea ne ni kanyo kantiere Changamwe Mombasa kae to this Jabalo gi Viclaim Victoria wacho kanyo ni entiere kod Wakalantindi to wacho kanyo ni en bende en bida town nyaka chula Rusinga Ramogi TV chopeyo makare wayo matinya kora mgajuang kata kamano mednyisa ni to inti no duol ka entiere kanye kwa duogo podwa duogo kod weche mathoth chendo ni mar duol. Mora mana dwa penji biro loko ngimani nyaka chieng'. To kendo ini biro dongi wich kuot maduong'. Luor tema intie go giera gimora mora biro rumo mana kamano. Wadwa goli maber put behind. To kendo okicheki nene ngimani. Bentie diere mora
ma ini wang' od ng'ato mana nikech ok ni yudo pesa te mane ini dwaro. Ng'ano giri, weuru, utera kanye, yawa weya. Buka to Airtel Money. Aje judges. Dial *334#. Set your 4-digit PIN and confirm. Set your security question. Airtel Money is now activated. Sasa uko set. Utume Airtel to Airtel for free. Fresh episodes now available on View Sasa. Let me tell you. Where? In Asali Chungu. Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on View Sasa. Pith kod pur en chuny dongruok mar oganda. Kikibari ma ok iyudo twak machiel kachiel tich adek tarik 22 dweni ewi yore mag pith makare mag gwen kod winy ka ikeloni gi jolony e bwo riwruok mar Heifer International for the USAID Transformation Project in Kenya. Jolony biro twak ewi kaka inyalo kel dongruok e pith gwen gi kit winy mamoko. Rieko mar yudo chiemo makare ne gwen e kind mamoko. E chenro mar mbaka oromo kochakore saa 3 nyaka saa 3:30 okinyi mana e Ramogi TV. Mimi naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt, hakuna kingine. Bolt ni chap chap, unapuliza kidogo hivi. Mende, mbu, wote wameshakufa haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. New Stay Soft Adric Concentrate. 1. It is 4 times more concentrated. 2. It is packed with 4 times more fragrance. 3. 1 bottle gives you 40 washes. New Stay Soft Adric Concentrate. Also available in convenient sachets. Shinda mamili na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses nzito na Shabiki Jackpot Mbao. Cheza sasa na shilingi 20 tu. BCLB number 416. Shabiki.com. Machiegni kendo nyakora mga jwange chendo ni madul wadhi mbele gi wechego manyien wateri nyake county ma Migori kama japuonjre ma jaklas 10 skul sekondar Maluala sub county Mauriri owito ngimane ka japuonjre mamoko ariyo noyudo hinyruok e masira mar apaya manoyudo nyamburko mar obila e gweng' Maluala apaya mawuok Uriri ka ochoma wendo. Jafwambo marwa Jojuma miyowa lerno koya e county ma Migori. Kalore kod joneno nyamburko mar obila oriko ne law nyamburko moro e apayano wuok Uriri ka ochoma wendo obende emono kelo masirani. E masira mar apayani japuonj achiel mawuoyi ma e klas 10 ma skul sekondari Maluala ne owito ngimane kariyo mamoko to ne oyudo hinyruok. Okinyi to wafwenyo ni nyathi achiel mtoka no ogweyo motho. Ne gin nyithindo 3, ariyo ohinyore kabisa kendo osering kod grabro. Nyathino ne dhi sikul seche mag saa madhi saa 1 kendo Land Cruiser mar polise chal ka gima ne lawo mtoka moro matin mar Probox. Masira makamae ne oyangi kod jalup county commissioner e sub county ma Uriri Monica Kang'ethe mabe nowacho ni jawuoth mamiyo be ne oyudo hinyruok kaachiel kod nyamburkono mar obila. Tunataka kujua what happened. And I'm sure we have eyewitnesses here. Si ni kweli? Wale ambao watoto walikuwa wanatembea na hao watoto wengine, I'm sure they are here. Yule mama pia ameumia, I know she will talk from the hospital bed to say what happened. So be sure, watu wa Luala, kwamba sheria itachukua nini? Mkondo wake. Kang'ethe ni wacho ni kuropogi yango. Gima ne nyalo kelo masira machal kod bae. Kabile gidhi nyime kod tim nonro. Sitaki kusema makosa
Unajua saki kuweka makosa before we do preliminary what? Investigations. Lakini yule ambaye atapatikana na makosa, as the MC has said, justice will be what? Will be done. Kalo rekod masira marapani, mano eka japuonji no wito ngimane, ne okelo ichwang' mokalo, ka jopuonje mag skul sekondar mar Lwala ne odina paya, kane ging'anyo ne obila. Lakini wakati huu nataka kuomba tutulie. Naomba tutulie ndio tuweze kujua nini ilifanyika. Because hata askari mwenyewe pia amefanya nini? Ameumia. Two wrongs do not make a what? A right. Jopuonje gi mane odina paya, mowuok Rongo ka ochung' Migori, ne orakore kod obila, bende riembogi kagologi apaya. Lipot mawuok obila yango jopuonje ariyogo, manoyudo nyirruok, kodhi nyime kod yudo thieth. Juma, Ramogi TV, Migori. Kwa Migori nyakora mugajwang waridre nyake county ma Homa Bay kama obila kod migao mar somo sub county marangwe county ma Homa Bay manyo japuonj moro ma itudo gi ketho mar rocho ratiro mar jopuonjre moka uchiel manyiri skund sekondar Manyajanja kama osebedo ka opuonjo kaka japuonj ma ondike gi board kata BOG. Kaka jafom maro ma Homa Bay Ali Bich lero japuonj no iseyo kuom bambo jopuonjrego skund no kasani olal kendo obila temo luondache. Japuonjno majagini 38 isayo kuom rocho ratiro mag jopuonjre manyiri ma opuonjo e skund sekondar Manyajanja e kar chung bura marangwe kendo lipot yango ni osebedo ka obambo jopuonjre manyiri auchiel e skundono kaachiel kuomgi bende yangore ni osegamo remo. Wachore ni osebedo ka orocho ratiro mag jopuonjre manyiri go eko e chope mantie skundono. Alfred Jilo en jalup commissioner e sub county marangwe. It is alleged that one BOM teacher from the school had a sexual relation with a number of students in the school. We are happy that the local administration within Korayo location streamed in very fast and preliminaries were done and now the matter is under investigation. Jalup komisona nowacho ni gidhi nyime kotimo nonro margi ka japuonj ma isayo kuom rocho ratiro mag jopuonjre auchiel go to pod olal nyaka sani kendo bila dhi nyime kod luwo ndache. At the moment investigation is underway as I've said because the students who are alleged to have been coerced by the teacher towards having a sexual relation with a teacher were taken as required. They were taken for medical examination and the process is underway. The culprit is now at large, but he will be apprehended very soon. Director mauchune chendo mag somo e sub county marangwe Robert Nyaberi wacho ne gidhe kao ndamo mar kum ne japuonjo no bang' ka gisetieko timo nonro margi. The matter is under investigations, but again, it has been established that the teacher who is in question is at large, but very soon I think he will be apprehended after the conclusion of the investigations, and he will be brought to book to face the full force of the law, because as it's been said, one of the students among the 6 whom he had sexual relations was found to have to be pregnant. Kajaud bura marangwele lian gogo anotimo limbe skundo no ne okwedo mokalo timno ka okoni ubila mondo ka ondamo mar chik ne japuonjo no. En thuolo kaka oganda mondo wachiel nyithindwa manyiri mondo gisom. Gadieri nyathi manyako kosomo tend gima ber ahinya. Omiyo kwayo ng'ata machiegni gi nyathi manyako. Obed watne, obed japuonj, obed jatich sirikal moket mondo kel rangwe ka mondo titije. Girit na mana nyithindo manyirigi. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay.
Female genital fistula kata FGF en tuo ma ikelo kod muoch ma oremo kuom kinde malach ahinya to koka okang' mapiyo mar manyo thieth ma nyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Mondo mi otiek magi duto, Royal Media Services, apis mar jaod governor mar county ma Migori, M-Pesa Foundation kaachiel kod Flying Doctors Society of Africa sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 24 dwe mar 2 higa ni endi nyaka tarik 3 dwe mar 3 higa ni endi e Migori County Referral Hospital. Kanyakla waduokuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Karibu kwenye sherehe ya Shabiki.com. Hapa home of jackpots kuna buffet moja hatari utafurahia. Weka jackpot bet yako na stake of choice. Yes, cheza jackpot kuanzia shilingi 5 ya QJP. 8 bob kwa Premier League's jackpot. 12 bob kwa Midweek jackpot. Ikifika 20 bob ni Shabiki jackpot mbao. Whatever stake you have, Shabiki.com has you covered. Cheza kama wewe. Tembelea Shabiki.com ujiserve kiasi chako. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Machiegni kendo nyakora mga jiwanga teri nyake pau tuke kama jotugo mag beach volley ywak ni rang'iny ma tugo ne